Migepe mag piny owacho dhi nyime kod keto e tim chike manogol kod piny owacho madwaro mondo ute duto matatgi oum kod kit raum madho ngere dendo ni asbestos olwar oko kendo witgi kuonde mowinjore. Jogo mane kod udi matatgi oum kod asbestos ywago nengo mamalo mar lokogi. Jojuma oluwo wachni kendo ma ripot. Dwe mokalo piny owacho ne ogolo chik mondo gige umo tado ma ong'ere kaka asbestos mondo koro gol e wi ute duto kendo owitgi e yono makare nikech midhiero magikelo ma oting'o tuono mar kansa. Migawo mar aluora e kaunti ma Migori, mano mar thieth kod migepe mamoko mag piny owacho dhi nyime kod keto e tim chikni. Talking about matters health, it is dangerous because of the several health risks that it has to the health of our people. Cancer being one of them, and actually lung cancer. Chikni ma ogol kod piny owacho orwaki kod oganda, kata kamano kete timo osebedo mapek ne oganda matat ute olos kod asbestos nikech odwaro omenda mathoth. Kar tiegruok mar jopuonj ma Migori kata Migori TTC en achiel kuom kuondego ma ute mathoth tatgi pod oum kod asbestos. Kaka idhi gol gige umo tadogi ma ong'e kaka asbestos pod kelo wich bar ne tend kar tiegruok ni. Kopogore gi adek ma inyalo neno kagi, giduto tadogi kata mabati moketi en mabati miluongo ni asbestos. Asbestos is the order of the day car. 6,362 square meters of this compound buildings are asbestos roofed. And that's a big challenge. Jakom mar board mar kategruok ni Michael Ogutu wach ni gidwaro omenda maro $23 mondo gigol asbestos gi kaachiel kod keto tado manyien. Mondo wagol asbestos mantie roofs manie buildings manie this college biro kao around 23 million and even more. Ne kanyocha wanie the 35th graduation ne waketo ne the cabinet secretary be mar treasury and economic planning on John Mbadi. One of our challenges Mwange College ka and removal of asbestos. Nengo mamalo mar golo gige umo tadogi ma ong'ere kaka asbestos ok en mana pek ne ka tiegruok ni to kata kuonde mamoko. Joge ywagore ni kame ike gini kata the cost ng'eny. Adwa nyiso jothurwa ni wang'eyo kaka tuoche machalo ma kansa magini kelo niendi hinyowa. Mano ok lo golo asbestos. Asbestos wabro golo. We have no resources allocated to this. So we are depending on well-wishers, we are depending on the government. Director mochuni aluora e kaunti ma Migori Kennedy Ombogo wach ni golo asbestos puko gi kama winjore kaachiel kod keto kata mabati e wi tado mogol gi dwaro omenda mathoth. Sama obedo disposed ni be nyaka tim supervision gi experts mang'e ni land mane ene causeway mar pi kata ok ene causeway mar pi. En land ma water level ni malo koso ne piny. There are also other challenges coming along with it because of the disposal grounds and the rest. But the county government has made adequate arrangements to ensure that we have a few of these which can really help us in mitigating this impact. Kaka iwit asbestos gi mose gole tado bende koro kelo wich bar. Jalup japuonj maduong' mar kategruok mar jopuonj ma Migori Naftali Nyangiti wach ni kaka kategruok mar jopuonj pod giparo ka gidhi wit asbestos gi ka gisegologi. We can remove even today, but to dispose as per the NEMA regulations is what is very expensive. As you remove them, you must also protect yourself. We have the personal protective equipment that we must use because, as I said, when you inhale the fibers of asbestos, it will have dangerous effects on your lungs and on your body. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi winjo kaka weche magwalo wi tado molos kod raum ma idendo ni asbestos go